gin mag rameny piny. Moko kuom jotend kanise e boma ma Kisumo koro wuok tung' mosuo kod tend kaunti no kokalo e apisi mar City Manager Abala Wanga kaluwore kod wach kumo alam mag crusade kod kesha nimar gikelo koko. Jodologo wacho ni tend boma ma Kisumo ne owinjo bed kodgi piny kendo sum pachgi kapok okalo wach ma kamano. Gimedo ni gin kod chich ni sirikand kaunti noyawo lweny kod kanisa ka gimedo ni gibiro dhi nyime kod yalo injili e yo moro amora. Kane giloso e kanisa mar Christ Greater Exploits Church mayudore Manyata, gimedo ni buche duto mag alam kaka kesha imiyoga lesen kowuok kuom telo mochung' ne ng'iyo kaka irito aluora kaka chik dwaro. NEMA ma onge crusade ma wayalo ei town kaka ok wang'ado barua mar NEMA and wachulo pesa mano miyo waketo sound mawinjore. Taparo ni kanyo nitiere misunderstanding nikech the moment mwabiro ng'ado barua eka mondo wadhi wayal crusade waketo sound mowinjore gi rules and regulation moketi. Koro aparo ni office governor kod the city manager chak udog u revisit and mostly luongwa uru kaka bishops mondo mi uwuo kodwa. And gini koro biro ni chal mana kanisa mo on air nikech eh, the first time kane corona nitie, corona ne nitiere kanisa. At now sani ka, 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 ka koko nitie, koko nitiere kanisa. Ang'o momiyo kanisa and piny mok lame Nyasaye? Adwa ni mondo anyisu jotendwa nikech kata un obed governor marwa kanisa mano lamone kendo kanisa ne mano vote ne votes nitiere kanisa ang'o omiyo sama ne ji campaign manye koko gore Kisumo ka dak ne kete chikegi ma katoka campaign oserumo korka ni kanisa korka go koko. Wach Nyasaye kod sirkal en gimoro achiel. Kaka sirkal ok dwar koko, e kaka wach Nyasaye be ok dwar koko. Nyo wawinjo kowuoyo e sauti mamalo ni biro lor, to nawawacho kanyo niya, wan noluongwa kaka en be noyiere, to wadwaro ni mondo ong'e ni owachnwa gima Nyasaye, watiyo gi constitution ma en muma, en be samoro otiyo gi constitution ma mare owuon mar sirkal. To nadwa napare ni kik wiye wil ni nyaka en kama entieno, injili miyalo emokete kama entieno. Kendo nyaka dala gi nitie Christianity base ma odwaro ni mondo ong'e ni wach Nyasaye morito piny. Kamoro amora wach Nyasaye morito piny. Owuok e gwenge mag